tema ni ng'ama miyo bedo gi nyithindo 10 gi e intervals mag higni 2 being higa matin mondo imiye thuolo mondo embede kaka ng'ama miyo oyud teko no. Ng'eni seche ma ng'ama miyo nyuol to wawacho ni dende bedo overworked matin nikech organs bedo stretched, ng'eni uterus bedo stretched, otiyo gi energy seche ma embe odhi e process mar nyuol no. Koro idwaro ni mondo ng'ama miyo ni mondo wawacho ni o recover ngima mare mondo oyud teko mar ting'o kendo ich monyuolo, go through the same process manodhieno. Koro anya wacho ni minimum age ma bed ka ng'ato luogo nyithindo en higni 2, but inyalo extend karach ahinya to higni 5 ka poni idwa dhi ahinya. But higa 2 timedo moro mano higa marach nikech be imiyo nyathini thuolo mondo timang'o odhodh makare